Atwaye. Dong' nakoni ni kiny onego bed ni adhi chiro nyiewo lewni moko. Sawa, sawa, sawa. Idhi miya pesa? Eh? Eh, eh. Idhi miya pesa madhi godo e chiro? Eh, eh, po. Eh, eh. Eh, kiny mondo gokinyi. Koro kinyi mondo wena pesa kapok iwuok. Eh? To ba wuoyo kodi, kwan ang'o mitimo? En ang'o mitimo ma nyaka nachak wuoyo kodi to ok ane kiwinjo? Ata ma ginene somo self help moko kanyo nini. Isomo. Kaka advance eh. To ok ikwong iwinj gima anyisi kaka idog isom. Sawa sawa, donge adwa to awinjo. Ah ah, aneno ka pachi onge gima wuoyo. Ok iwinj story ni to wakia ka story. Ah, iwinjo gima akoni? Akoni nang'o? Ni wacho ni, wacho ni? Donge iwinjo pachi ne onge kata anyisi ni kinya mondo chiro gokinyi. Eh, kiny nitie lewni moko madhi nyiewo. Lewni mag ang'o? Lewni, in anyisi ni lewni nitie moko madhi nyiewo. Sawa, sawa. To ang'o ming'iyo malich isomo ang'o? Ing'e ni story ni nachako gokinyi to pok atieko. Nyisa gima isesomo e story no. Kona gima isesomo e story namba ng'e. Nikech awuoyo kodi to pachi onge kata kuma awuoye kodi. Pachi ni kanye? Line moko malal ka.